Machiegni nyakoro mag jwang' chenro mar mbako romo chal mar Kenya chakore sani ayanga ka wapenjo ka ni midhiero mag jopuonj to ne tiek nade, ne gibed nade kamoro amora ma gintiere sama igoyo mbaka ni. Gin to ne rangi nade. Japuonj nyakoro mag jwang' en jalno ma osebedo kacha ka ideo kendo ipuoye kuom tich makare mano mosebedo kacha ka otimo. Tam mar 2 rumo kendo sani en ikruok ne tam mano mar 3. Gin gik mage madegier neno ni loso mar mondo mi sikunde obede yo moro makare. Mano en tam waneno kata kan tiere lokruoge mopogore opogore mabende okelo midhiero mago mag wito ngima e sikunde. Waseneno kata chenro mopogore opogore to bende kopogore gi midhiero machalo kamago nitiere midhiero mag jopuonj mapok ondiki. Jopuonj ma indiko gi moko bende madhi rutaya. Chenro ni itime yo machal nade. Sirkal osepuo kuom tayo chenro makamago to nyaka sani bende jopuonj winjo bere tijgi mopogore opogore magitimo kuonde magitime. Ma en mbaka nyakora moga jwang' mwada bedo kae ka waluwo achiel kachiel mar mondo mi wawinjane kani to piny Kenya e sekta mar puonj to chung kama chal nade. Kae wada bedo gi thuolo mar bet piny kendo twak kod jagoro maduong' mar riwruog jopuonj mano mar Kupet Akelo Misori mosedonjo e studio karka mano mondo mi ang' ukonwa ni ere kaka gidhach e sekta mar somo mabende ntiere. Katibu oyawre kino machiegni ahinya mbako romo chal mar Kenya. Kamana inyalo Clever. Imose oganda. Amose jothurwa kendo joramogi duto ni osawre uru odiochieng' maber machalo kama. En ober nikech Nyasaye omiyowa thuolo mondo warom kendo mondo watwag e weche momako piny kata midhiero momako sekta mar education. Ero kamana inya. Kendo machiegni Kenya kura mo jwang' onego wabed ka gi wendo machielo ma en jagoro maduong' mar riwruog jopuonj mar NAT Collins Oyo ok oyudo thuolo mar chopo kar ka nikech lit mar del. Wakwa Nyasaye mondo mi omiye changa mapiyo kendo chieng' machielo waboyudo thuolo mar mondo mi wago mbaka kode. Tam mar 2 ni orumo. Tam mar 2 ni kiwinjo jogo ma itelo negi magin members magi ma Kupet. Gi describe tam mar 2 ni nochalo negi nade. Clopas tam mar 2 mar somo mar Kenya ne orumo marach ahinya to nuche ne nitiere midhiero mang'eny mano mako somo moloyo to e somo mar e sekta mar secondary senior school ne nitiere tungni mang'eny manotimore e skunde mang'eny to kendo ne nitiere security issues manotimore e counties machalo kaka Isiolo. Koro wan gi mix grill to jopuonjwa notiyo matek kendo noche waloro skunde maber kendo warito mondo yaw skul tam mar 3. Koro gima timore sani ni koyaw tam mar 3 ng'ikruok wadwaro ni kik obedi mondo pesa ma onego bed ni orore skunde miluongo ni capitation ochope wang' sa mondo kik yore mag somo ong'ikni ka nyithindo odonje skul. Koro magende gik mantiere to kendo wang'eyo ni gima ber mosetimore e higni 3 mosekalo. Koro wan e higa mar 4. Mano to nyaka wapuo e sirkal matiyo sani ni wan kaka jopuonj kata beni pok wachulo kaka wadwaro. To nitiere medruok mar jopuonj motimore to mabo timore nikech noche ne wan gi miluongo ni transition. Jopuonj ondiki moloyo 100,000 kendo wageno ni sama wadhi e dwe mar 8 ni oselandi ni moko ma romo 20,000 bidhi ndiki e permanent and pensionable terms. Onego tim ang'o mana kama gintiere kar kae mos kuom ng'adi ni mar en kama chiegni ka kod midhiero mabende waden walose sani kapod ang' medo mana lere medruok mag jopuonj mosendik moyo 100,000 kuonde mopogore opogore. Gin jogo ma osendik kacha e yo mongirore koso gin jok manitiere kata ka indiko e levels mamoko kiwacho ni magi jok manitiere intern to san ndiko mindiko ni indiko gi yo ma 70,000 osendiki e yor mongirore. Koro 20,000 gi ema igolo e intern tiduoko e permanent and pensionable. Mana 30,000 mondo gichope 100,000 gi wiye. 20,000. 20,000. 10,000 machielo man malo no. Nikech iwacho ni 70,000 70,000 okete PNP 30,000 mayo chokoro mar 20,000 kan mage jok magin interns mayo moko ma interns mano keto gi 90,000 10,000 mane wiye machielo ni
nitiere 6,000 moro ma nang'ado kanyo nikech mokwongo no onego bed ni wan gi 76,000 mosedonje permanent Permanent, koro modong' en 20,000 ma mano biro donjo 94,000 mano 96 kanyo 96 koro kodonjo 96 biro dongo mana 2,000 kende 20,000 mondo donji 116 mana sirikal ondiko ni gibiro ndiko bang' higni 5 mar kawo loch mar piny. To gimomiyo napuoyo mano nikech higni mosekalo ndiko mosendigo jopuonji dikoro osendik mana 15,000 kende permanent and pensionable to sani endi osendiki 76,000 permanent and pensionable to kendo midonjo ma nosegoni gi budget e budget makoro nogoni en 20,000 ma mano giche ni waseidho e ngadho maber employment to Cleophas gimomiyo midhiero po nitiere ni mae bende timore sama ne nitiere lokruok e yo mar somo ni ne wan e transition nowuok e system machon kwadonje manyien ko system machon no ne nigi jopuonj manorem manoromo 1,100 to kata otimore kamano klase mag senior school odok piny maka koro gidongo ma gidonje namba gi higa mabiro to komedwa 20,000 kaka 16,000 kaka warito no to mano biro miyo namba no ok odhi kodwa marach ahinya e yo mar somo. Kamano. Nitiere gik moko kapok achopo kata weche mag CBA phase 2 ma bende giwacho ka ni bedo rolled out mopogore opogore. Nitiere chenro mano mag ndiko jopuonj e gwengewa ma Kaluo. Chenro ne itimega yo machal nade. Ere kaka ukono jowa mosetieko skul mago ma osetimo tiji kojolo kuom kinde malach sane mar mondo mi giwuogi mar mondo mi odhi ondikgi kuonde mopogore opogore. Ka weekend ni nayudo thuolo mar loso kod jopuonj mamoko to jopuonjo gi mane giwacho ka mokwongo ni Cleophas bende thuolo ma wanyalo yudo mar mondo mi ondikwa gi sirkal kata TSC kama ntiere tenya nitie jogo moluoro gini katibu dada ni mondo mi winje giwacho ka ni gologi e gwenge gi magidake japuonj ni nie kaunti ma Kisumu ko wacho ni oluor oro kwayo ni mari nyalo tere gweng machielo to kokia kaka arita kwedhi bedo kata ken mabor gi joge mantie kacha iwoni gini be miyo ji kibaji ahinya jogo ma gin members magi. Cleophas aparo ni nitie gwenyruok e paro kata winjo kaka sirkal ndiko apoyo stand ma Teacher Service Commission nokawo gi ndalo mokalogo inya paro ni kwabiro e studio ka to walando mana kaka nyithindo mang'eny mondiki kata e kuonde mamoko machalo kaka North Eastern Kenya ywak ni gidwa duogo koni sama gidwaro tich to gidwaro mondo giyudi ka giseyudo to giringo arita mar kwe nikech ni insecurity. Koro system manobiro mar recruitment moloyo to recruitment mosetimore mag jopuonji 76,000 gi en ni nogi ndiko nyithindo kaluwore gi gwenge magiaye nikech nyithindo jopuonjo mang'eny manosekawo course jok moko ne dhi ka Teacher Service Commission to gitimo interview to iyudo ka jok ma oa kata Kitui ok odwa mondo ndike Kitui, jok ma Isiolo kata jok ma Mandera ok odwa ndike Mandera, odwa ndike Nairobi. Koro maendi ne miyo kuonde machalo kaka Kitui gi nego bedo ma gi jopuonj matin kata kendo kuonde machalo kaka Kisumu jopuonj ndiko mang'eny bende ne akata oko. Koro iyudo ka jowa mang'eny manokawo course mar puonj gibe ne ok giyud tich. To kata ka osetim ni koro mondo wandik ji kaluwore gi gwenge magiaye pod wan thurwa kocha cha ne nitie jopuonj mang'eny manokawo course. Ing'e ni ndalo mang'eny ma Kenya osekawo atua mar ndiko jopuonj kata mose train jopuonj mang'eny ama na Western, Luo Nyanza, Kisii gi partly Nairobi ka. Kuonde mamoko jopuonj ok wuoge mang'eny. Iyudo ka thoth ji dwaro tije mamoko. To jok moko bende kaka North Eastern Kenya gin jogi manokawo tich koyudo tich mar puonj to ka ok onyal bedo headmaster to dwani mondo miye tich mar Teacher Service Commission Secretariat kata odhi ondike Ministry of Education. Odwaro either kawo kamano to bed mana principal mar school. Koro iyudo kamano iyudo ne miyo nitie fuok maduong' madong' kuonde ka. Koro ne wayudo thuolo mondo odhi puonji.
To kaluwore gi arita kwe mano koro osebedo ma ok ber ahinya, jowa bende kondik kuno koro giringo gi ngimagi mondo giduog koni. Koro miyo ndiko mar jopuonj osebedo level sama koro weni. Nocha nadhi Mandera kendo adhi Wajir, ayudo ka jo Wajir giwuon giwegi kata jo Mandera giwuon giwegi mokawo course mar puonj. Koro gitemo mondo gi protect staff gino. Omiyo problem mar insecurity koro kwantiere go. To Cleopas, issue mar insecurity pod nitiere. Makata sama wuoyo kodi ni Isiolo nochobedo gazetted month mar March kaka insecurity area. Kendo nitiere school moro mane onegi japuonj maluwo jalup head of the school. Kose nege jopuonj notamore report back. Jopuonj ma Meru 3, the Teacher Service Commission okumo. To ngima mar japuonj to nolal e school. To kendo jogweng'no bende wacho ni jok mobiro puonjo kagi ok odwar gin nikech gia oko. Koro japuonj achiel mana piny mar Western to achiel bende ya Kisii. Gito nolokgi to jopuonj ma Meru 3 to mikum ni ne ok gidok e school. Koro mae ndi pod kelo luasi mar tich mar jopuonj bedo matek. Gima kelo tich mar jopuonj kendo ma bedo matek en kaka school perform. Gech wan kaka e tich mar puonj ka jok moko ng'iyo ni somo ineno mana ka nyithindo okalo te kadhi university kata okalo te ko iluonge skunde mabeyo ma ji ong'e Kenya ka. Ka ok otimore kamano tigoni bul. Koro magi gin gik ma bende thago arita mar kwe mar japuonj. Omiyo kondike to okuongo ng'iyo ni to kama ondikani ben kama dhi yude kwe maber. Koro magi tego. To jopuonj ma osetho kata ma osewe tich to ok land kata ni mago bende gini ilando gi case miluongo ni replacement. Koro mano to role ma okadonje mar Teacher Service Commission. Gilando ka en senior school to gilando ni wan gi vacancy Onjiko Secondary School e English kata gi literature. Ngi japuonj mar English and literature nucha oa kanyo. Kato indiko japuonj kanyo kare. To ka en district kata mana county ma Kisumu for example. Tiyudo ka giwito jopuonj kata madhi 600 modhi e retirement. Both secondary, senior school to gi comprehensive kata junior school. To jogo bedo replaced. Gibedo replaced kamano. Wasega tuo malach chon yande wan gi gimiluongo ni inequality, luongo ni staffing morem e counties makalu. To wakaw ni higni 3 Homa Bay alone osego atwa maloyo jopuonj 1,600 mosendiki higni 3. Yeah. To thothgi odhi e skunde miluongo ni comprehensive school kama nitie junior school. Mamanendo to osegadho atwa. Koro kwachako wuoyo kendo to kwang'iyo kaka staffing otimore, be gi address the staffing needs mag schools. Ni kanyende ma pod wane gi nyawo mamando koro kendo kora keto lwenyno akete desk mar Teacher Service Commission. Nonego beni e bank magin go mar jopuonj motrain. Kendo kaluwore gi curriculum mwa pursue. Jopuonj mang'eny pod onge field mar technical. Onego gikaw thuolo makende mondo gidhi gi train jok motimo courses ma kata certificate kata diploma mondo odhi okony somo miluongo ni pre-textile course, puonjo agriculture and so on. Nikech colleges mwan ge Kenya kaendi mane certificate katinde ok gol numbers. To kendo kata ka gigologi kunde mamoko be dwaro gi migepe mamoko mag economy be dwaro gi. Koro dwaro ni mondo dwaro mondo wa implement curriculum to its fullest. Makoro wa ni koro wa match quality gi numbers to kendo gi satisfaction mar curriculum needs. To nego beni koro Teacher Service Commission bedo bold. Gibedo bold mondo giwachi ni wan gi gaps machalo kama to colleges wa okose produce the number morom. Kendo kata ka gi produce the numbers to be rom the needs kaluwore gi pace mwadhi go e curriculum implementation. Koro nego beni gikawo jogi giteru KTTC ka to gimiyo gi TSC numbers to gi post gi school mondo kanyo bo ayude
mondo koro wa provide a balanced quality education. Erokamano ahinya nikech gin paro mabiro mopogore opogore. Awacho ni chenro ni wakawo paro mane studio to bende wadhi oko mar mondo mwinja ne paro mago mag jopiny mabende biro noa e konde mopogore opogore. To sani adani mondo oranga ne kaunti ma Homa Bay kae Ali Abich oloso kod jonyuol. Ikruok ne tam mar adek ni dhi chalo nade? Midhiero ma jopuonj kale kod geno mantiere e tam ni mar adek to gin mage? Wawinja ne duol ma e kaunti ma Homa Bay. And Julius Omuga, the current county chair mar Parents Association, Homa Bay County. Anyalo wacho ni tam mar ariyo ni norumo, to korumo maber ahinya nikech nyithindo no lose a lot korka somo margi kaluwore gi unrest mosebedo e skunde. To aparo ni kwe osechako neno, kendo aparo ni tam mar adek mwadhi tiyo godo higa, jopuonj aparo ni giikruok maber nikech gibende ok gidwa gombo mondo gibed gi ng'ukruok moro amora korka somo ma nyithindo. Koro aparo ni tam mar adek ni jopuonj oikore mar tayo nyithindo modhi tim penj mar form 4 to gi mar grade 9. Aparo ni gin gikruok moro amora nikech pok wawinjo complain moro amora nyaka sani. Korka ng'anyo mar nyithindo ne wan e Education Forum Homa Bay, mano be akawo ndalo adek. Weche nowuok, first day ne wan gi nyithindo, mar ariyo second day ne wan gi jonyuol, to mar adek ne wan gi head teachers, principals to gi boards of management mag skunde. Weche mag school unrest nobedo addressed kata gi nyithindo giwegi, maparo ni sani nyithindo ok nyal bedo gi unrest e schools. Maparo ni kwe osebedo, ma gik mathago nyithindo mamiyo ne gibedo gi unrest, aparo ni osebedo addressed during the Education Forum. Gi nyinga Fredrick Omolo, an achiel kuom janyuol e Homa Bay County ka. En adier ni wan gi geno mathoth kaka jonyuol ni kwachako tam mar adek somo dhi bedo kendo dok e wang'e makare, mane gombowa kendo mane e lengo ma wan go. Kendo walamo hai maber ne nyithindwa nikech sani wan kodgi e miech ka gidok chaka yaw skul. Walamo ni koyaw skul somo chaka maber kendo jopuonj chwada tich kaka owinjore. Ingawa chien kacha ne nitie ng'ikruok matindo tindo kanokalo kuom strike kata ng'anyo kuom nyithindo kod weche moko magalagala mag wang'o skul. But tam mar adek ni walamo kaka jonyuol mondo skul koyaw to chaka maber mondo somb nyithindwa odhi mbele kaka owinjore. Wan gi geno maduong' ni county governments magwa moloyo kaluo ka migepe mopogore opogore machalo kaka mag disaster management, nikech oporo to nosewuok kogo gi jokor lwasi ni El Nino nyalo wuok dwe mar 8 ka. To wageno ni migepe mag disaster management oseketo kengegi makare, maka weche machalo kamano kata ka koth owuok ahinya omuomo, gin go kenge ma giseketo kendo giseketo allocation maber. Mano duond jonyuol kawuok e kaunti ma Homa Bay, kendo iwinjogi kar kacha geno ma gintiere godo kod chal mar wach ma bende gimedo mana dhiro en ni kaka sikunde ikre kendo kaka uloso kodgi, nikech kata jotend sikunde gi gin members mago mag KUPPET. Nyaka sani bende uparo usenywako jonyuol adiere chenro mag sikunde kaka dwarre? Cleopas, igeni Kenya ka wan gi kaka ji mako olemo gi e riembo skul kata gero kata dongo mar skul. Wan gi parents mano pila ma wan go en pila maduong' ahinya nikech gine kama nyithindo ae. Wan kod jopuonj to kendo wan kod nyithindo. Wan kaka jopuonj wan gi ikruokwa kaka jopuonj nikech wan gimoterowa skul ni wang'eyo ni nyithinde ma onego bedni waketo machiegni mondo wadevelop gi, wamigi skills, wamigi knowledge kendo wa protect gi mondo gibed gi values, mondo gidonje society, gidonje industry, moko bed jopuonj kaka an, moko dhi obed engineers, moko bed doctors and doctors and lawyers. Koro mano endo mano to en gima wan waikore. Koro kama nitie fuok maduong', iwinjo ka jonyuol noromo gi jopuonj gi nyithindo, to ok ne giromo gi politicians. Iwinjo? Kendo ne ok giromo gi sirikal mamen. Ka endi mantie disconnect. Ni wa operate kaka separate units, to wadwaro ni mondo wa produce one unit. Josiasa dojo kanya ka? Josiasa ema timo allocation mar pesa madhi e skul. Koro capitation ko fail, to wan wang'iyo mani skul
riembo nyithindo. Kendo jonyuol bende ka skul oriembo nyithindo, gineno ni jopuonj unfair nikech sirikal osedero pesa. Onego bed ni wan gi twak ma arigari ma wasiemo wang' ng'ato ka ng'ato. Ni to in member of parliament, in MCA, ere gima kudhi e county assembly to wacho mondo jo nyithindo mani ECD bende usemiyo gi pesa madwarre mondo ger ECD centers. Gich kuonde ma wan go skunde machalo kaka mondikni ni schools kaka ECD centers gina blocks ma ok gin center. En traditional classroom ma inyal kata kigole kanyo to chala boyien. Onge gimoro ma gino protect kanyo. Onego ni center kanyo endo nitiere facilities manyalo miyo japuonj ma ECD konyo. Kidhi skunde mang'eny nitiere blocks moseger kendo jo members of parliament oyudo ka okawo pride ni en osegero laboratory kata 8 e constituency kata mana 10. Iwinjo to kidhi kuondgo tiyudo ka gin rooms ma gina hall, onge equipment. Koro onge equipment. Koro mano ok laboratory. Kata library ko wach na osegero library kata ni computer lab manyalo bedo nade maonge kata gi computer bich. To nyithindo nitiere kata ma 400 to dani mondo tim computer ICT kata IT. Mago gin gik ma orem. Emomiyo an awacho ni katwak manotimore mabeno ne ber. To nego bende wan gi feedback ni the Ministry of Education, Teacher Service Commission to no respond nango e gap ma nyithindo neno. Nitiere gik moko ma kata jonyuol wachi gi jopuonj. To ka jo siasa ok owinjo e itgi to ginyal wacho gi nende bura e parliament, e floor mar parliament. Koro gino dong ne wan jopuonj ma kata ma wan ng'eni wan gimo nego bende wang'iyo ni to ngima mar japuonj chalo nade, gi kaka japuonj odak, gi kaka japuonj health mar japuonj to gi pesa michamo. To ka koro dong ne wambe wadwa manyo ni jopuonj to marom nade, to ng'at magolo pesa mindiko go jopuonj moromo, ng'at magolo pesa ma equipped schools to ok ong'eyo gima timore e skul. En oneno mana ni gima timore e skul kanyo en ni ot onego ger ma ji some. To buk to okia ni buge misomo kanyo gichalo nade, be gin adequate to be gin relevant. Koro conversation onego wabed go ka wayudo thuolo mar 3 days to wabedo gi a robust, wabed gi action plan ni kaendi kaka Homa Bay County wayuero MPs 2 mar in charge of education. They will report to jopiny after kata 5 years. To MCS be wacho ni wan gi MPs 4 mantie that committee. Jopuonj be nitie 8 to parents be nitiere 9 kata 10. Koro mano ende ema nyalo yield the proper result. Otherwise kapod wabiro operate nikech wa put off fires, wanego mna mach to kwa ikore mondo wa plan for the future. Adwa duoki nikech magi gin gik sembi poro gi nyamin. Kane in 1983-84 the late Ezekiel Yugino commission Professor Umamuga, the late, both of them could have the late. Mono dio mangima ne thago South Nyanza education. That is mane gima no give back. Emano nyuolo Kanga High School, emano strengthen Ulanda High School, emano miyo wayudo Kanyawanga High School. You can see. And therefore, that part of the county Manyansa, iwinjo, kumani lungo ni Milambo stopped being Milambo. Because Milambo no kwacha wacha kaka geographical location mara place. Ne wache with a negative connotation. But that intervention the late PS Yugi no change of the matrix. Ana feel ni mano ndigi manyalo change the matrix marwa. Because sani ndi jopuonj ichulo gi sirikal. Kata beni ogrom ichulo gi sirikal. Kakuru jopuonj ichulo gi sirikal to ere the role mar community ang'o miyo ka komiyo jopuonj nyithindo to wamako lwet japuonj nikech ka iwacho ni nyithindo oger dormitory to ger dormitory mondo nyithindo dhi mondo nyithindo chime skul othidh gi skul kendo gitimo gimoro e skul tiyudo ka ok omiye pesa moromo monyalo run go skul. Mano endo koro nitiere nyawo kanyo. Ng'ama okelo nyawono
en ng'ama no design gimiluongo ni capitation to school ma en sirikal. Koro sirikal nyaka sok wang mondo nyise ni ka endi setimo morem onego bed ni watime kamano. Yes. Erokamano ahinya. Kaka oyueyo masani, gin penjo moko ma ang' inyalo bedo godo ka ang' inyalo ndiko gi piny, ang' indikgi. Nyakoro mojono koni kani yorno ote SMS line oyawe na rede ka uchelo nono. Wacho ni Cleophas an japuonj mano yudo ogudu 5 years ago under Bachelor of Education Arts. All along, gisebed kanyo ka gikawo mana jo Bachelor Education Science. Penj na jagoro ni this time titiyo gi criteria mane e kao ji 20,000 go concerned teacher. Mano wach mantie kanyo, oko wacho nyinge, kata kamano yudo ote mare, wacho ni Ramogi TV upuonja yo makare chal mar Kenya kiny makono ma Fred. Erokamano ahinya kete chenro karkae. Dickens ni karka wacho ni ene chenro kodwa achiel kachiel. To ntiere ote moro ka bende madonje mbui moro mar Facebook kapok wakawo yweyo masani. Wilfred Oguta wacho ni ndiko no bende utimo kaluwore kod higni mane ng'ato o graduate koso kaluwore kod lwedo manyalo golo gimoro. Mano ote mar Wilfred. Ang' wadwoke bang' yweyo bende. Philip Malala kaka mtu wacho ni Cleophas penj na sekjen ni jomage madhi rito penj madongo ka jopuonj mane orito penj to pok ochul. Mano Philip Malala. Ntie machielo mwacho ka niero ma en soka chota nyingno tek to chalo japuonj. Opueto kamae ni can Kuppet tell NEC to pay invigilators, supervisors, center managers and security officers. Bedu se chulo jorit penj. En sa uchel nyakwara Mogajwang sama ka yweyo masani aduo ka kod jagoro mar Kuppet akelo misori mane studio karka mon ruok penjo gi duto ka wakolo kendo rango midhiero mag jopuonj. Ka yweyo kikiri mabor. Mondo iyud ng'wono mawuoro ahinya kaka skiza tune mari, di *811*288#. Ma en penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Mae en chenro mar pur gi ohala. Kama wanono weche mag pur gi jopur manyachon kod nyasani. Kata madong na kaka mabe tuoche dong. Watemo ng'iyo ni gin ang'o ma jogo ne timo chon ma bende joma puro sani timo sani. Ke jwala no be kiweyo to the more ma jwala no bet go kanyo jwala no to piyo. Koro nyalo dogo ng'ado kendo stem marang'o mar avocado. Koro yath miluongo ne jwelo ne ema biro duogo ne remo cha mondo koro bed normal. Wawuotho e chieche mopogore opogore ka bende watemo ng'iyo ni gin ang'o ma samoro nyalo bedo ni jogo osebedo ka timo mopogore gi machon. E kaunti mar Homa Bay kawuono an be afwenyo ni juice bende nyalo yudore to mana e yang'owa e rabuon. Omiyo tudri koda an Alori nyaka Black tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka.
Gin mine ma bende osebero ngima magi ka bende gijiwo joma moko otim kamano. Madwa ni mondo wajol joma mine, watieg joma mine mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration to wanyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to konego bed ni oringa ringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye ka nitie gima thage to yudo ng'ama miyo mosewuotho yor nieri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar mine wacho wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni sa 3 mar otieno. Machiegni nyakura mo joma en chal mar Kenya chenro en mar Ramogi TV karka mar mbako romo wamedo kolo gik mopogore opogore ma wacho karka otego thoth ma wacho karka ene kapok idwoko ma wasomo kapok wakaw yueyo ni mar wadawinja ne paro mawuok Siaya ma Mombasa kod ma Nyamira bende paro mag jopuonj kod jonyuol kone mopogore opogore ma warango karkae to sani nitiere wadonjo karkae ni penj na katibu ni wang' ni to gidhi time yo machal nade ni mar wawinjo ni jod bura ema pogo TSC letters ne jopuonje kor gweng. Nyathi jachan nigi chance adier koso chal nade. Kuna nyinge ne nrio neno kaka ntiere Goto Wak Kisumu. Erokamano Cleopas. Kado ko penj no specifically. Come on. Ne Teacher Service Commission under the commission right mark chapter 2337. Wacho ni Teacher Service Commission MOMI mandate mara employment of teachers. Ok jasiasa. Come on. Ok jasiasa. To mane ma wacho ni employment mar jopuonj gene mosebedi yo metime yo ma most transparent employment in public sector today mang'e nikech ene mantiere gi max mong'e manyato na kasko kendo wacho ni wadhi employ number ni kuro number no kuma jo members of parliament yude forms mande ko jok moko kuro en kanyo kanyal go embak kanyago embak tene gima timre isewinje kadi asewinje bomi kendo nanene bomi kibaji kendo nanene kendo miya kibaji kane minister machon mar education naneno kani e funeral kendo wacho ne wero wujo ka ngane bikae ka form ni feel sane adhigo ane minister mar education kuro kana penjo Teacher Service Commission to ne ginyisa ni mano form magi ke kumwa to kapani minister mar education ne nyalo kawa form mora ma kato dhi wuondo jathi gwen ni mondo odhi fill form mano endo ne en ng'ikruok mangeche ni Teacher Service Commission ne ok otimo gima kare kaluwore gi chik mar momigi gi katiba mar piny mano en independent commission monego beni ne timo gik ma katiba onyise mondo tim ka ng'ikruok ne chalo kamano ngeche ni executive no se infiltrate Teacher Service Commission and therefore interfered to Teacher Service Commission okogo koko ineno ka ndalo mana jo IBC ne nigi problem mana Chief Justice owacho ni odhi bedo a member mar the IBC a planning election the IBC chairman nokwero ni gin gi mandate ma ogi kaka ginyalo incorporate ng'at machielo ma katiba ok owacho ne kuro mano endo nyisa ni Teacher Service Commission ne nigi ng'ikruok by giving the members of parliament kata minister mar education forms mondo ochura mondo ji ondiki yo machalo kamano koro nitie piny mowuok kaendi machalo ni ma japuonj moro penjo ni en otimo BA Arts to kendo se kawo 5 years to en pok ondike to jo science emendiko aparo ni maendi to japuonj ni ondiko gimiluongo ni understatement wan gi jopuonj mang'eny kendo king'iyo total moriw jok manie primary mondik manokawo primary teacher education to gi bachelor of education both science and arts wan gi jopuonj sani endi moloyo 200,000 koro ka indiko 100,000 emidwa ndiki
tinyalo neno ka ji mang'eny dhi dong' oko e bracket no. Koro kinyalo wacho ni jo arts ok ndiki. Same studio mabire kawuono ni ne nitiere ywak mana wantiere go ka the first cohort mar jok manondika ka intern ma finally nodhi e junior school 46,000 mano mokwongo ka ne ondiki andika fasadly mana ok otim selection to curriculum ne wacho ni onego beni wan gi learning areas 14 that time. Tiyudo ni skunde moko nondiko history and Kiswahili, English and literature, geography and mathematics, to nondiko kata maths and physics, nokondiko kata chemistry, biology, nokondiko kata agriculture and business studies. Koro noyudo ka ne nitiere imbalance in employment. Koro that first mistake manotimore no ema parni obedo failed in the last 2 employment. Ma jok moko man koro ne jo science koro noyudo thuolo nikech macha notik gimiluongo ni indiscriminately. Koro sani endi jo science noyudo thuolo mondo ndikgi. Koro it is true ni thoth jo science to sendiki to jo arts mang'eny pod ni oko. Taparo ni employment mabiro gi pod wan gi needs mag jopuonj. At every given time iyudo ni maendi pod the buck stops with Teacher Service Commission. Ni sama nomigi thuolo mondo gindik 46,000 dene ne gi rationalize staffing and appointment, employment, mondo no meet the needs, mondo negi spread various skills and different subjects accordingly. Koro mani to and something mantiere. Koro criteria ming'iyo en ni the Teacher Service Commission nigi marking scheme. In fact, jok ma nigi surety of getting employed my immediate and jok mosekao thuolo mar over 1 year as intern teachers. Gin giyudo max mang'eny koland tich kaka koro 20,000 ibo yudo ni gin nearly all of them will be sure of getting employed. Koro jok modong nyaka riti my employment mar public sector sama girito no nitie midhiero malich nikech nitie nyithindo modhier kabisa mano ai college to pok ondiki. Koro mano endo en gima wambwa ywaga ni made chiwa location maber. Mano momiyo na wacho ni jasiasa ma ja parliament cha en motimo giminuo ni revenue allocation every subsector mar economy. Ka gi prioritize education to dikuru wasetieko issue mar midhiero. An sama nandika mana ondika puonj na yudo barua ka e college direct to miya barua mar certificate mar tieko college, miya appointment kendo miya TSC number. Tadhi adachako tich kato bang' dwe achiel gi nus, dwe ariyo tayudo msara kendo koro achamo. Koro mano ende kaka nang'eyo. Mano system mane tiyo. To sani endi oseka nitie oaro mang'eny ka jopuonj ok ndiki nikech chakre 1997 the government no freeze employment. Iwinjo? Employment mar jopuonj. Ma gima ne timo ne en mar replacement. Ma ng'ama osebedo bold mondo ndik jopuonj mang'eny en after the presidential working party ma the president Dr. Ruto nowacho ne odwa ndiko jopuonj kendo bedo very bold motimo mo actualize. That one time kudos. Koro that is the thing matimore. Koro ja penjo moro penjo ni to jomage madhi rito penj. Ado wacho ka endi weche mag chudo mag invigilators supervisors for centers. Ma endi gima asegoye gine okadwa nweka. Tasego poro masepenjo nek ni to ere kaka idwa ni mondo jopuonjo odhi otim penj. Tasenyiso jopuonjo wetega ni pile kidwa mondo gimoro bet solve to the union osewuoye to wirito ni mondo awach ni mondo kora gol gomo niko katimo. Anyise ni kik idhi kaw penyno, kik idhi supervise that exam, kik idhi nono penyno mondo wari solve gini endi jowinjre te misa nikech mane wan kamane kaka wanyalo wuoyo gi ng'ama ondiko jopuonj. Manya bedo kanyo nyabuono mano mar dhi timo timno, mano mar rito penj. To jowete ubende ma KNUT Donat bende wacho ni gin gibuogo ng'anyo. Ng'anyo nyalo bedo ni en yo machielo mabed pur nya tiyo godo. Mo nyalo tiyo. Koro mago to gin gik moko nyalo wacho before camera. Iwinjo. Gin gik moteda jikondwa mar union kacha. To kosechiek to muche koro kabure wang' jogi to ginanena ka koro jopuonj okawo penj, jopuonj ok odhi nono penj. Ka ok dhi nono penj okaw ndalo ariyo ka jogo pok oketo e lwetgi
gi sei madongo dongo ni wan gigi wadhi chulo kama koro problem wano ni jopuonj ong'eyo ni tekrewa ni mana e riwruok mar members to ka members moko iyudo omondo e collection center mar exam to mano pino nyaka tim koro wan kodwa ketho ne nyithindwa mamonego beni idhi to ka wan gi ng'anyo ma ikamora mora ma Samburu kucho ji okawe page to Busia ok okawe page to Nairobi ok okawe page to Migori ok okawe page no endo nyaka koro gino ujiwo koro mane twak mana biro gi ni mondo gine taonge gi rungu manyalo dhi goyogo interior CS mosekawo odhi orito exam to kendo miyo jok moko pej koro ng'ama nigi bunde dianga dhi ageng' e container nango nikikawo piny ni kalam ni atan mana kalam ero kama ana ni mak maro ma nitie ote mathoth ahinya paro ma wacho ka counties idwoko gi makare nitie wach madonjo kar kae oro ote ne kamae wacho ni is lying is ni enin katibu wacho ni is lying. There's another 24,000 teachers on internship and their fate not known. I'm one of them, and that's why I'm saying he's lying. Even the Cleopas. Are you lying? Cleopas. And you can't put a riambo to you put your jump confidence mono year in, year out. Same people who mean to kill your trend. Diangata, I watch 24 more pokondiki to sell land kaid in 20,000, the bed absorbed. Ora ni mona med bana ngwengo madhi bedo absorb gin jok mose bedo gi internship to gin new intern gin internship ma japuonj mapoko bedo intern kik tem kata oro kwayo mar 20,000 no onyalo dhi kadi poni en gi requirements gi gin magi mopogore gi internship retirement en achiel Cleopas asewacho ni kadi poni teacher service commission serious to nyak wang'i the gap manitiere e field okonya ndiko jopuonj mang'eny mag jo history geography English and literature to waweyo school maonge gi japuonj chemistry and mathematics kuru kar japuonj chemistry and mathematics onge current cohort mar 20,000 gitin to wadwaro ni wabet kata gi jopuonj 8,000 udhi manyo gi kumoro to nyaka wayud gi kamoro no nyaka koro jo teacher service commission tigi wigi dito how many are still outside who can fit the gap mar service nikech okodwa ni mondo jo ndika nikech kuro ndiko wuok manyiso ni katibu ntiere possibility ni jopuonj maromo 24,000 moko kwan gi e kanyalo bedo ni ok dhido thuolo mar donje court masani mar 20,000 go mano lazima must get ka gisetiko 2 years gin gidhi yudo tich naturally ka gin 24,000 gidhi yudo margi manyiso ni sani kata kafet margi en kadi poni gisetiko ge maende ike mar 2 to this cohort ma midhi ndik 20,000 to nyaka gi yud embo ora kwayo ne ka en ok ni nyako obed the first person to fill the form yes nyakora mojongi gi thoth ahinya mantiere koro ikwere ni japuonj ma kelo misuri kama ok nyar yambo isekode kacha ni kamera mari ni kanyo koro ino kiriambi iwinjo kanyo okikona nyingi kata kamano iwacho ni achiel kuom jopuonj ma pod ntiere oko walewo mondo mi court masani midhi kaw ni iyude thuolo maeri mar donjo e service mano mar puonj wada ne county ma Siaya ntie jotelo mabe ang'e maber ni ntiere e bwo telo mano mar kelo misori waranga ne chal mar wach bende county ma Siaya ni to jopuonj dache machal nade owinja ne kaka no pang twak ma kama kod jafwambo wadwa Steve Biko ginyinga iluonga ne jagoro Richard Owuor Agot an wuod Siaya ka kendo gi sani an jagoro mar union mar jopuonj miluongo gi dho ngere ni KUPPET. Sirikal ncho setemo mogolo pesa kendo ne congratulate sirikal e pesa mane gigolo mano chulgo examiners mano the marking mar exams but nyaka sani invigilators, supervisors, the center managers have not been paid their dues by the Kenya National Examination Council. To contract mar marking, the contract mar supervision, and mar NEC gi jopuonj. To be japuonj emong'eyo what it takes. Kendo jopuonj ema nyaka tim gini. Omiyo wan wakwayo NEC ni mondo gi release supervisors
gin vigilators, the center managers, nikech in the next 2 months, they need their services in the management of exams. Somo manyien mar CPE ok en mana puonjo kende. Nitiere periodical assessments mitimo. Ae bende nitiere a lot of things mabedo uploaded e mbui ma otudre kod somo no. Koro machielo ma wantiere godo kaka midhiero mana koluwe kod weche mag jopuonj no. Jopuonjwa ma bende nitiere are demotivated. Nitiere jopuonjewa ma ondiki e yo miluongo ni internship. Gino ma chik ok opuodho ahinya kaluwore gi ng'eto mar doho. Internship en part mar training. To mae japuonj ma osetimo tiegruok mare mani nyaka kod gimiluongo ni TSC number. Tiende ni duol mandiko jopuonj miluongo ni TSC osepuodhe mowacho ni jalni oromo puonjo. Koro ndike kaka intern ni chule siling 17,000 ok ber. Wago ni sirikal erokamano. Nyaka gi sama owuoyeni sirikal ni oselando confirmation mar the first cohort mar intern teachers jopuonji 20,000 to pod nitiere 24,000 moko modong'. Wawacho ni mondo ondikgi e yo mongirore mondo gipuonj ka chunygi ohuyanga. Nyakoro joma mano paro mawuok e kaunti ma Siaya ndiko jopuonj pod en gino ma jopuonj giwegi pod gimedo mana ywake. Te kaunti ma Mombasa giwacho nade? Joja oko ne obet piny kendo oloso kanyo god jogo mane sekta ni mano masomo wawinjane. Tony Dan Alura Alo. Anatiyo Mombasa kae kaka jatend jopuonj mar Kilindini. Kilindini wacho ni mono jogo Changamwe kod Likoni. Adier waduoko erokamano ni jopuonj osetiyo matek chakre Duvera Beach makoro kendo gidhi holiday matin. To nitiere bende holiday matin. Koro miyo wadwaro ni kaka holiday machuok ni jonyuol obed machiegni sana gi nyithindgi. Kik oyud nyathi moro nolal, oyud nyathi moro mako ich, oyud nyathi moro mak. Wadwaro ni orit nyithindogi mondo sama sani gintie e dalano nitie homework momiyo jopuonj ma nyaka gisom kendo nyaka gitim. Obed nyathi ma ja nursery, obed nyathi ma ja grade 1 up to 9, obed nyathi ma ni grade form 1 to form 4, obed grade 10 to grade 12. Gibed ni orango gi maber nikech nyithindo gin mwandu. To kata kamano jopuonj odhi holiday ka gin kod gol maduong' kabisa. Hiyo negi chung ni mitiani negi chung ni penj mar higa 2025 to nyaka sani jogo nochung kaka invigilators, kaka nochung kaka supervisors, kata nochung kaka center organizers, poko chul nyaka jo field officers. Omiyo wakwayo ni sirikal ni kopitia idara mar elimu, kopitia idara mar pesa, jod badgi ket pesa, kik gini jopuonj bed gi mirima. Kasa tamu wadwa ya umra dek en tamu machuok midwa mapil chiegni to ka jopuonj ng'ur to biro miyo wan ka jotend jopuonj wabiro gi tich matek sana mondo wawach ni in gichung' ni piny asa kaka vigilation mabiro timre higa ma 2026 ok nyal timre maber ka onge japuonj pok ochule gote ma higa mokalo. Ningeliomba wazazi ambao wako na watoto sahii wako nyumbani muweze kulinda watoto wenu wasije wakaingia kwa mandao ya kulevya, kula mguka, kunywa chang'aa, kuvuta bangi. Muwe mnawamonita vile wanavyoendelea. Wakiondoka asubuhi mnajua wanaenda kucheza wapi. Wawinjo mano ma kaunti ma Siaya kod mano ma Mombasa. Wadano winjo ne ma Nyamira kato bang'e aruga ne ka ira jagoro mar Kupet. Jagoro maduong' mar Kupet akelo misuri ma podono gi studio karkae gi pod githoth ahinya. Ageni moko ma pod gipenjo karkae ndiko ne time yo machal nade. Wasinjo kanyo kaka jonyuol onego rit nyithindo e kinde gi magine rusa. Midhiro ma jonyuol bende kale kaachiel kod ka jopuonj. Wawinjo ne ma Nyamira. Mimi naona kwamba serikali yetu inalegeza kamba sana katika idara ya elimu. Kwanza kabisa sioni kabisa, maana walimu wetu wana changamoto kubwa sana. Na hiyo changamoto sasa inaelekea kwa wazazi wetu ambao wanapewa jukumu ngumu sana kulipa school fees
mahitaji ambayo serikali ingeingia katikati iwasaidie, lakini hiyo mswada umeelekea kwa wazazi ambao ndio zaidi wanashughulika. So mimi ningeomba serikali yetu kama ingependelea kwanza iangalie elimu. Wachukue pesa waweke katika idara ya elimu, ndio wanafunzi watasaidika zaidi. Walimu wanalia na wazazi hawana pesa. Kwa hivyo itakuwa ni mfutano, wafike wapate sio kuzuri, warudi nyumbani, pesa wanatumwa, kuna pesa, yani usalama kwa wanafunzi itakuwa vibaya sana. Mara nyingi naonanga hii serikali yetu huwa wanaahidi mingi kuliko ile yenye wanaweza kutekeleza. So vile naona serikali huanga haija prepare vizuri kushughulikia mambo ya dharura kama ya elino. So hata tunaomba Mungu tu hata hiyo elino ipite. Kwanza muhula uliopita kulikuwa na migomo mingi katika mashule, itaathiri sana. Syllabus coverage itakuwa ngumu sana. Yuno kanyo wach ma jo dak kendo jo lony weche mag somo wacho chel ka chel thuma dakika uchel kaka poka akao yueyo ma sa uchel ginus ada ni mondo mi thuolo mar mondo mi ranga ne county ma Siaya gino mana iwacho kar kacha mokwongo iwacho ni nitiere fuok mantiere ting nitiere mag medo kwan mag jopuonj gigo ket gigo bende gichal gi mago mane wacho ka jatelo mokwongo ni gin moko monego bed ni rango gi wang' moro makare ahinya kata mar adek ni bende ochomo ne nitiere gima jopuonj wacho ni jopuonj are demotivated. To ka kuma wabede ka gi weche mwasewinjore go gi sirikal en ni gigo osetimore kaka wasechopo kwa pa. En wane wang'eyo very well ni ka pok election ma 2027 otimore to wakwayo ni sirikal otiekre gi jopuonj e weche mag motivation. Chul jopuonj chon moloyo to e face mudong mapok negi timo e CPA mano wacho. Mar ariyo jopuonj mano invigilate exams, jopuonj mano supervise exams to gi jok mano kao security mar exam. Chulgi mondo kik wabed gi ng'ikruok nikech jopuonj to oseikore kendo giseiko nyithindo. To ma jopuonj ywago ne ng'i gigi otim chon mondo kik wabed gi weche ma yware. Gimomiyo wanyalo yware e weche mag timo penj ok ane ka dipo ni sirikal osekawo tichne ma obedo created mondo tim. Koro gima nitiere ma winjo ka jonyuol moko wacho kendo kata moa Mombasa gin mana maluwore gi sirikal meeting gimiluongo ni obligations mamage. Ka giwacho ni gitero capitation gitere wang' sa. To ka dipo ni gino pek giwach chon mondo jonyuol oikre mondo kik nyithindo bede yo kadok dala mondo jopuonj oriti nikech bang'e ka tam mar adek orumo to gima biro timore ni jopuonj mang'eny ibiro yudo kigone gi bul ni nyithindo nokotimo maber. Winjo ka janyuol moro wacho kanyo ni syllabus coverage nyaka bed ni ok otimore maber nikech ne nitie tungni tam mar ariyo kendo ne nitiere tungni ma ok tin. Koro nitiere ng'ikruok e completion of the syllabus. Koro mondo syllabus otik maber ang'eyo ni jopuonjwa to nitiere gi method mitungo ni making up. They make up kendo gitimo maber mondo gibed motivated mondo gitim tijgi maler. To gik moko ma oriwore gi jok moko machalo kaka capitation mar school onego tere wang' sa. Fees ma jonyuol bende chulo molote boarding school gichule wang' sa. Facilities manitiere magi gik motivate jopuonj bende otime wang' sa. Iwinjo ka jopuonj moko ywak ni gima chando gi mogik en gimiluongo ni internal. Adieri ok en gima ber. To wan bende kaka jo Kenya iyudo ni kakoro nyithindwa bende ni dala to jopuonjwa bende nitiere mose train. Dong wanyalo keto gi ka wawegi wagol gi oko kucho wayod ne gigi moro matin
mondo gimaknwa kama gimakono. Gima sirikal otimo marach mamanende manuoyo kuom jogo ni jok ma okawo ting' mapek mar transition ema ok chul maber. Gine ma employment margi deko. Iketo ng'ato ma koka odonje tich to kendo imiye ting' mar makoni bugo mar keyo, to ng'at momakoni bugo mar keyo ni ema ok ichul maber kendo miketo e orak moro mong'uro mawethweth ong'uro nikech owethweth to kendo kete e migawo moro maonge tiende. Nikech mokwongo ineno Clippers, japuonj ma chamo pesa mar graduate matin onego pia malup 39 ka gin e skul achiel gi japuonj mondi kaka intern mane mabende yudo ka samoro osebudho oko moloyo ng'ama chamo 39 kaluwore gi kaka ne wachna ni jopoko bedo employed. Tiyudo ka ja 39 ni en ng'ato to chamo alup 20 to kendo alup 20 ni alup 3 ong'adi e giluwo ni housing levy, ong'ade tax mamoko. Koro yudo ni ng'ani edi to tich momiye bende samoro ng'eny maloyo ng'at ma chamo alup 39 kata ere mokete no puonji bende nitiere kode chithnade mopogore opogore. Koro winjo ka otimo gik machalre en botero nyithindo. To koro gima lit mogik iyudo ni nyithindo moko ma bisomo e skundegi gima lich ma koro jokwane mapuonjo jo junior school bende ywago. Iyudo ni samoro puonjo nyithindo to en oonge gi teko mata kata mar tero nyithindo mopuonjogo e sport mondo koro kata nose train gi e volleyball to ng'at machielo machako terogi nikech kaluwore kaka skundego bedo administered. Koro kanyo bende nitie ywak. Koro iyudo ka ok otim sport kae to nyithindo bende ma wanego talent margi mane ok awinjo ka ng'ato owacho kuom jok mawuoyo. Nyithindo mane chodhi e skul, nitie nyithindo mane nochako skul ka gin higa 8 kane gidhi e grade 1. En jo grade 1 onego bed ni dhi ka 6 years. Koro iyudo ka ne timo sports sani endi tamar ariyo to ja grade 9 en higa 16 kata higa 17. Higa 17 ok tim sport mar jo junior school. Koro kata in gi talent mabedo developed new pathways mondikegi to in marino irito nyaka chimore dhi e senior school. Sani endi ok inyal compete ka nikech iki odhi malo nikech nyithindo gi nodonjo skul gi birth certificate. Koro ineno kama gin gi policies moko ma bende nyap mamiyo jopuonj koro bedo gi demotivation malich. Gi nyathi ma stane to nie grade 9 to tamni ok dhi sport kama jo grade 9 time sport kalure gi nikech ike osekalo. Kamano kadi badane wakaw ywe matin gi sani usomo kasa auchiel gi nus adane wakaw ywe ni kwa duogo pod penjo thoth ni mar wada bedo gi thuolo kae mag rango ne piny Kenya e sekta ni mano mar somo wada bedo kae ka gin okenge mage mago ma igoyo to ahinya weche mag arita kwe weche mag SHA ma jopuonj osebedo kae ka ywake nyaka sani gin ang'o gini mabende userango ka otenore kod kata wechego mag opogore mag osara mantie kacha. Nitie JS teachers mabende wacho ka niero pod tie ywaruok e kind ng'at gi Kuppet. Jo JS onego bed gi riwruok machal nade? An aduoko kando mokon mathoth kaachiel koda ka wach mar mogik mang'eny ang'o ayudo e tielono mogik e chenro ni mara Mbako Romo. Chal mar Kenya wakaw ywe na duogo kik idhi mabor. Mondo yudo ndani kaka skiza timari dimana star aboro auchiel nono star ang'wen achiel ochiko hash. Parnia Ramogi TV en od jowende duto te.
E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik maluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin na gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Isami dhir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo, to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Wachinwa Ragu, en ng'ano mano miyi pesa kae? Koro insani nyalo siemona kitiyo gi lweteni. Siemna. Jatend piny Kenya William Ruto oromo kod jotelo mawuok e Imbo mar Kenya e kar jot mare Nairobi. The constitutional way of arresting in Kenya is by being someone and being arrested by uniformed policemen. I mean, an arrest which is done by hooded, masked, armed men. I mean, more than 40 of them. Bila mago kwach kich omako jod bura ma Mkuruwe ni John Kagusha kaitude kod wacho weche ma abwogo oganda. Ng'anyo mar jochiw thieth medo rocho thieth kama kuom joma manyo thieth koni gologi kapok gichango maber mondo gichiw thuolo ne jotuo mamoko. Nyakora mag jong machiegni chal mar Kenya mbako romo pod dhi nyime ka wantiere karka koni ma en tielo ma ogik mar chenro ni ma okinyi ma kawuono ka wachoko paro ka wuok kuom welo mopogore opogore karkae ka wamedo mana rango gi kani to piny Kenya gikawe kendo gidhi kode yo machal nade. Akoni ni ote machuok yoronwa SMS line yawe na riade ka uchel nono jogo mosendikonwa karkae githoth yana mondo mi asomo tegi kapok aduogo kaka mang'wa yude paro kotenore kod arita mag jopuonj tainya weche mag SHA ni kata to giyude nade. Nyinga en Juliet Emi wacho ni katibu ni yote mar ng'atika wacho ni ero an former pupil e school makelo Missouri bende is the owner kendo director mano Rose Hill Academy. Greetings my director. Thank you. I'm happy to see you once again. Aya ber. Uchengi mano limete matek chimoro kibiro ka yudi ng'ama ni puonjo ka intiere la ekipia kata sa meni pari. Ucheng Emmanuel erokamano kendo welcome back from leave. Elvis Ongara wacho ni ler sana ote mari wayudo kayo makare. Juliet ote mari ni kayo machelo bende nitiere kayo wacho ni where is our space as P1 teachers asking for the hopeless like me. P1 ochunga machal nade mano ote mantiere karkae akani inigi duoko no inigi duoko mara okoko no nyinge kata kamano wacho ni space mari P1 teachers kin mag. Okay. P1 teachers apparently chairman nama Honorable Mboko Milemba no usebedo ka champion mar this ni sama nuche wane transition edo ka serikal oselei emphasis employment mar jopuonje mana mag graduates to P1 teachers employment mar yusidok piny apart from just filling the gaps mag jok ma odhi koro yudo ka wan gi jopuonje mang'eny ma P1 moko osebudho oko kabisa to aparo ni employment mabiro sani endi nyaka koro yawe space mondo jopuonje mag P1 bed ondiki. Kamano nitiere wach ma bende nitiere karka kuom mago mano achano odiochieng' ma kawuono
pogruok e weche mag SHA gin mage gi jopuonj, insurance kendo okumba mag thieth mago mag jopuonj. Ne wacho nyaka sani okenge ma osegoyo mag neno jopuonj bende yudo thieth makare. Sigana mosebedo kwatimo karka jopuonj dhi kuonde mag tiegruok to nitie gik moko ma ok ginyal yudo services magi. Magin moko ma oseketo, ere kaka unyalo bero okumbani? Cleopas, weche mag thieth mar SHA en gima osebedo ka tek e ngima mar jopuonj. Inyalo paro ni kapok nocha SHA obiro, ne wan gi insurance ma managed scheme mar jopuonj. Gini jopuonj nigi two schemes. Two schemes. Chiel en ma national statutory ma everybody bende ithiedho. To jopuonj chulo mang'eny kanyo malo kata any other. As a group, wan emwa chulo pesa mang'eny maloyo any other. Because the Teacher Service Commission is currently the largest employer mar workers e public sector. Kuro pesa wa ng'eny kanyo. Onego beni imuono wang'wa king'iyo kaka wabedo treated. Kato kendo ne wan gi managed scheme iluongo ni under Minet or MKL, insurance brokers. MKL noseyudo pattern kaka jopuonj inyalo kony e yore mag thieth. Ne wan nyaka kata gigi miluongo ni kadiponi loss, kadiponi ng'ato ni loss, ne nitiere chulo gimoro matin, to kendo ne chulo wa gratuity moro. Mano ka ng'atio jatich owito ngimane katiyo. Manendo nyocha pod ok olosore maber. Koro manendo pod nitiere midhiero. Kato mogik makoro bende matek mogik en ni kanocha SHA koro kao management ma ne Minet cha ne manage. To formula mar capitation kata yao ni to jopuonj kodhi o visitors card ere kaka ithiedho japuonj. Koro yudo ka nitiere gik miluongo ni pre-authorization, authorization and so on. Koro yudo kama turnaround time mano nyiso ni tikao mana less than 15 minutes. Pod nyalo kao kata half a day. Kaka kawuono en Monday, yudo ka en chieng' ma chalo gima en no service for teachers. Nikech the system mar IT mar jo-SHA koro operate below capacity. Koro yudo ka jopuonj koro nigi gimidhiero kanyo. Koro mane gima pod timore. Otherwise, sani otiyo kendo jopuonj moko nitiere ma koro osekawo moter oko mar the country. Nikech nitie contract. Gima noche nitiere ywak mogik e weche mag SHA gi, ne nitiere moro luongo ni facility centers mano osepuodhi, ne gin mar ariyo kende. Koro maendi ma pod wayware kod the CEO mar SHA, Dr. Mercy Mwangangi, mondo oyaw ne jopuonj mondo ndiknwa the facilities mantiere. Ging'ikruok machielo kendo ni jok moko ma service providers bende temo mondo nyis jopuonj ni SHA ok ti. Koro yudo kata ka gitiyo oni migi ndalo 90 ma ginyalo claim go thieth ma gisethiedho jopuonj. To maendi iyudo ka jok moko dwa mondo chulgi within 30 days. To contract margi e service mar SHA to wacho ni ibro chulgi within 90 days. Koro gi jopuonj wacho ni kinyalo chulo to chula mondo wathiedhi. Ka kamano to wach sano biro deko. Koro jok ma ketho services mag SHA gin service providers. Koro kaendi ma pod wadegi ywaruok. To waparo ni jopuonj biro yudo retrieve nikech Minister mar Health Honorable Adan Duale oseketo chunye wach ni kendo wasefomo gimiluongo ni technical committee mondo iron out problems ma SHA nitiere go. Koro mane ende manitiere kanyo. Koro issues mag JSS, ipenja ni JSS ni to which union? Junior secondary school teachers are post-primary teachers. Kuro post-primary teachers, most of them or all of them are members of KUPPET. Kendo one nyaka gi structure mobedo created from the branch up to the national office. One core jok ma iluongo ni gender 3 mar youth. Majority of
JS school emo fill that one. Gifil gi branch kendo gifil gi national office. One code kendo junior secondary school representative. Mo one go a branch kendo one gi national office. Koro mano endo one gin gi representation matosa. To bende nitiere jok ma bende nocho election maricho wakale ni. Mo okao kaka West Pokot, the chairman of the branch in the junior secondary school. Nandi, the treasurer of the branch in the junior secondary school. Kuro wan gi telo mose wuok kendo gi mako lemo mpogore makuro waringore kod in parallel. Angeni by the time wadhi the second election in 2032, majority of them bro yudo kose koma gibro kawo kata mana over the union. Mano endo for amiyo gi encouragement the union margin get the future is for the youth, youthful teachers of this country. Come on. Koro arita mar kwe mar jopuonj. Ma endi kama koro wane gi problem. Noch waparo ni wasetieke nikech cases mana wuok kaka West Pokot gi the Rift the Kerio Valley and so on. Ne noch waparo ni wasetieko. To kendo kana northeastern Kenya no se bedo kakoro okwe. To kura another one which chako wuok kendo Isiolo. Mama endi ma kongo go kawacho ni magi gin gik monego bende sirkal ng'iyo. Berne ni sirkal ma Ministry mar Interior osegazette these places kendo magi are operation region. Wadwaro mani ka gigo timore kama to employer kikrikni mar ndiko miyo mane jopuonj barupa mar giminuo ni sokos kata ni timonegi interdiction. Kamano, adongi thuolo mar dakika 5 kamae. E thuolo ma isebedo kanyo kaka SG mano mara Kupet tanya kata sani nitie gik mathoth ahinya kama osebedo ku review ahinya weche mag CPG mano career progression guidelines kamorango gi kar kae jopuonj mosebedo ka idho ngas leg mane mauntiego kodgi jok mosebedo kata ka face stagnation kata chung elemo kata ngas achiel kuom kinde malach kapok gisudo nyime jogi un gi geno mage membership gi chal nade e Kupet nyaka sani en kwan moseidho to dipone ngin jopuonj adi ma ugeto kapod wasudo higani. Chris Cleopas ni wacha ngechi tich matiyo ni ndio ke tich mayot ahinya. Wasegatwo malach e yore mag promotion. To gin gigi ok en gik ma nyalo tim dichiel marum. Nikech kaka jopuonj ndiko e kaka numbers be medre to kaka positions bedo. To promotion ma japuonj en function mar budget. E ndalo mosekalogo ka sirkal ogolo budget mabende kane waywayo gola committee mar education mar parliament watero mana e retreat mwanyiso gi midhiero mwayudo kanyo mana wachako yude $1 billion matiyo promotion. $1 billion ni ne ok nyal promote kata third of jok mose stagnate kendo nicho wachako ywak negi magigolo $2 billion. Mae ndimo emo wacho ni koro bro golo jopuonj 30,000 to Cleopas 30,000 pod en mana a drop of water in the ocean. Kaka Kisungu wacho. Ochala jala ng'amo kao kijiko to ole pi River Nile. Pi ma kijiko kama. Ok nyal neno kuma pigno ni ok nyang'e ni mano pi mar kijiko be nomedore ka. Koro ok en gima lich. Emomiyo awacho ni stikula moro mogik kendo man kora gonde kero president erokamano. Ni kanwa ywak ne to wacho ni onyiso jotiesi ni manya ne uru kakuwoyo gi treasury mondo omedu pesa mar promotion. Ema no medo $1 billion. $1 billion ok oromo. Gima nyalo medo improvement mar promotion mar jopuonj en ka omedwa gimoro kata $4 billion kata $5 billion. Mano manyalo golo nikech wan gi gimno ni common cadre promotion grades. Ng'ato kwa C2 kaka jopuonj mondiko ma graduates ndike C2 to owuok e C2 to dhi e C3. To C3 kanyo wan gi jopuonj monyonore mokora 130. To 130 ni paro ni ka ko mi jopuonj 130 kende promotion. To ngiche ni jopuonj mag ni primary be dhi dwaro promotion. Gech nyak wang'eyo ni jopuonj te. Gech wan wa serve the same child kata wa from primary kubiri junior school nyaka senior school. Koro kaendi kiyudo promotion ni tiyudo ka namba ni endi odhi bedo kadang ma jopuonj manie senior school maybe 2,000 manya yudo tich
Another promotion matimore mamano to okwanyal go e mbaka ahinya en ni japuonj yudo promotion kobedo senior master, kobedo deputy principal, kata kobedo principal, kata kobedo head teacher, kata senior teacher. Cleopas sikunde moan go tin kaka public secondary schools, public senior secondary schools sani gin sikunde moko romo 11,000. Koro ka jopuonj moko kata 2,000 odhi retirement ka gin nocha gin deputy kata head teachers, replacement ne mitim. To ka promotion ochako wuok e category no, to bedo ma promotion kata mag ji 700 kende. Koro keche ni yudo jok mawuok ni C5 to donjo D1 en bino chal mana water in the ocean. Koro kaendi mwa kani koro ogoye touch mar lweny mwagoyo mar career progression. Koro career progression ma koro mano chane keto jopuonj mondo yigi ni 30 mondo gichop e level cha. Macha to koro wasechako twak mare sani. Ma koro sani endi kata salary bands mano cha miyo jopuonj rito igni kata par koko move the next grade. Wasi reduce gi from 13 to 8 sani. Koro kecho nego beni ka ng'ato nie job group achiel to nyal mabedo kanyo igni madhi abich. Mano ende kama wantie. Kamano. Gatibu, ka yudo thuolo mano mar yudo wach mari mogik sani, ote mari main gone jopuonj mantie sectors mopogore opogore, ahinya joma nie sector ni mar somo kawuono gintiere ka adani los kod jonyuol geno ma gibed godo nitie kategori kata moloso kata gi wach mane gintiere godo rito nyithindo e kinde gi magine rusa gi jopuonj bende geno mane ma gintiere godo. To ka itie wach mari mogik dibed mane ka yudo thuolo mar loso kod TSC kata sirkal, ang'o ma nyaka gilos kapok ochopo Oktoba dwe mar mano dwe mar 10 tarik 26 mano kata mano dhi bedo karumo ka piny pok ochako. Cleopas ka dhi mondo awuoyi gi jopuonj first gi moge members wa. Akwayo orwok to kendo akwayo keto chunye tich mondo wami nyithindo service ma gideserve. Wang'eyo very well ni wan kaka jok motelo ni ok wasebedo kwatimo maber e level magi par. To magi nyalo mabiro ka waged imiluongo ni wa engage. Wan wok wabiluor mondo wa engage. Wadwa engage mondo wami our teachers the best in terms of even pay. Wadwa ni kata mana the next CBA implementation otieki in one bunch. Kik time diriyo mondo kal 2027. Mano one. Mar ariyo, akwayo sirikal ni mondo gishow commitment to give sufficient security to teachers. Kaka sani endi nitie a lot of insecurity. Cleopas, I was in Kisumu chieng' moro kane nochane wane kapok mar 4 to the political class ne kalo to nane hotel to drepa biro oma e kona mar Kisumu boys kacha chamoche kaka kan kanyende ma mitoka na obedo vandalized ma kata ma medicine manango okaw spare watch manadhi rwako okaw tigudi chieng' saa 3 maro kiny gitata ka to kendo police bende ng'eyo mangech ne wase reduce ourselves to a state of lawlessness makire koro arita mar kwe onego improve mondo kik Kenyans about their business to molo jopuonj ni japuonj wuok e school to ng'ato ma isime ka koro timore sani. Koro aneno ni ka ber to mondo arita mar kwe obe improve jopiny bone ni jopuonj ok gin enemies. Teacher Service Commission nyaka yud act ne together. Nyaka gen sure ni kaka employment mabiro ni kik kuodhgi e yo marach. Give me the teachers their right to kendo jonyuol bende o support our education. Sani gin gi nyithindo dala. Ineno ka jopuonjwa moko ma Mombasa wacho ni dawa ya kulebwa nyithindo moko lal to pregnancy and so on. Wami kata jok manie kanisa kata gi religious group machalo kaka jo-Islam wadonje puonj moko ma positive mondo nyithindwa okaw values ma correct. To akwayo bende lastly ni josiasa bowe nyithindwa mos giwe kawo nyithindwa gitugo tuga giketo gi kaka weapons mage discipline go their enemies. Otherwise one waikore ne tich kendo akwayo jothurani mondo
wa embrace dialogue issues tema wantiere go. Kik wabed nwago koko mondo wa show bad examples mami nyithindo koro kopo wayo marach. Erokamano ahinya katibu mano jagoro maduong' mara Kupet akelo misori na watu waka kotone kod midhiero mag jopuonj kod gino mawageno neno higa kata etama manyien mano mar adek ka sani ji ntiere yweyo jopuonj bende loso godo kachiel koda ka jonyuol kod jopuonjre mowinjo wakete chunywa kendo wamaki kwar mojon kini waradi ka kelo ni cham mar Kenya warangane weche mag siasa matimre kawuono itino makawuono dichiemo makawuono mangima ibed ja Kenya maber gimoro amora mitimo bed ja Kenya makare mane gimwa walando kamora mora montiera nyika Cleophas Oluoch jagisumo kanya kwar mukeo nyaka kisango asebedo kodi aresa pagari marukinyi nyaka sano do dai kabiro to romo sabiri mar odiochieng' kapok ami wuoseme uchenge Emmanuel thuolo mar donjo ka gi weche manyien oriti masani med neno Ramogi TV.